do widi gin makuno nie sirikando ok no ng'iye kamano en mana jogi chamo gima ok ne gin gi haki mar chamo to gimbe gi jo Kenya gichulo osuru ma gin gi haki omiyo kawuono ka ite pore to pore apo batene mokelo sida ni kendo kelo wach maru kabisa. Erokamano Dr. Mark, entiere thuolo ma oganda yudo mano mar tiyo kendo mar yango gigi duto kinjo mano jalup jatend piny Kenya Mothichiri Gachagua kaono buche bende pod dhi nyime mano ka entiere katedo aresa ng'we mar okinyi ma kawuono omi bedo gi paro machal nade ma en ng'ama osebedo e apis kaka jalup jatend piny Kenya kuom thuolo mar higni 2 nyaka sani to mago weche mabiro kanyo wacho weche mag overtaxation osuru mathoth ahinya michoko kuom oganda weche mag kweni entiere Kenya ka koso onge sani kech koro thiche. Ing'eni Cleopas Nyasaye nigi tich matek. Nyasaye dhire gadiera idhire gi miriambo nikech kaka ineno Gachagua odhir e kanisa no king'iye malong'o to ok ine ka en gadiera to bende gima no okwayo no ok okwani okwayo kwe Kenya to bende no ok okwani mondo mi olem ne president nikech in koro ka sani koro ka Gachagua wacho ni president mondo mi olemne mondo ko bed gi rieko manyiso ni according to Gachagua president nyobet ka onge gi rieko emomiyo ma timore koro kwayo no anta nene ka ok en lemo mar adieri mano to kik wuondre ok odhi kacha ni odhi kwayo ne president ni kiani kwe bedi kiani ang'o en no dhi wacho weche ne mani owinjo wang'e ni ta diera ang'o mane Gachagua wacho no ko wach ni mondo president olemne no nikech sani to gin wasigu kendo king'iyo kaka osebet koloso en owuon en ema nowinjo wach ni yawa jo Kenya an ong'wonna an akwayo ni Nyasaye mondo mi ong'wonna ambe ulemna mondo mi omiya rieko manyalo dhi godo 1 2 3 kuom weche momakagi to dhiro lemo kopawo mi ichuo kuoyo kama tidiro kocha ni kunde mamono winjo dhiye embe odwaro lemo mondo mi obed gi wisdom nikech ka den obedo gi wisdom den okonyo gik makoro wachogi oseaye mana ndala 2 3 manyo oseaye ni makoro wach ni kiani taxation ni malo kiani jo Kenya dhi marach kiani president winjo mi wisdom mano ken lemo mar adieri. Mwalimu Dawidi, en lemo madieri koso en ang'o mane otimore kar kae? En ang'o mane Gachagua temo wacho ne jatende kinde manoloso ne? E kinde moseduokne bende security mare, mayang'ore oduoko weche manyor ji esiu gi 4 marito dalane gi maringo kode nyamburko 2 bende oduokne bang' kano seywa koa osiptal ni nomaye gigi duto.